Wachako gi weche manyien ni migawo mar wuoth ogolo chike mageto thiro masiche mag apaya mosebedo ka medore pacho kaendi kokalo oboke ma okete sei gi jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen. Chikego omulo joriembo, nyamburko mating'o jowuoth kod mag ohala kanyakla gi nyamburko mating'o jopuonjre mag skul. George Bati miyowa ler mar wachni. Kaluwore kod kwan masiche mag apaya mosemedore pacho ka dwe achiel mokalo kendo kelo tho mar ji 46 kama moko buora medo yudo thieth bang' yudo hinyruok, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen kokalo oboke mogolo oyango chike manyien mag thiro masichego. Oboke no koro yango ni onge nyamburko mag sikunde mating'o jopuonjre ma ibiro yienegi ringo e kind saa 4 mar otieno nyaka saa 11 kogwen. Olero bende ni japuonjre moro ka moro nyaka ketnegi okanda mag rito ngima e nyamburko midendo ni safety belt, bed ni gin nyamburko mag sikul kata mating'o jowuoth. Ka Murkomen bende ogolo chik mondo kik yiene nyamburko mag skul moti kata ma ok nitie rang'iny makare ringi apeyni mapacho ka. Chikego manyien dwaro ni oket ne nyamburko mating'o jowuoth kod mag ohala mating'o mwandu rang'o ka irititi manyasani mabiro chwalo ni duol marito ngima jowuoth e apaya NTSA nonro mar ng'we nyamburko e sekend abich ka sekend abich, kendo ni kweth mag apisa mawuok e bede migepe mopogore opogore biro chuogi mondo miyo non rang'o ka irititi ma itiyogo e nyamburko, nonro mabiro timore e kind tarik 25 dwe mar Ang'wen higani nyaka tarik 31 dwe mar Abich mar higani. Mondo geng' masiche e kuonde ma masiche thoro timore ma idendo ni black spots, migawo mar wuoth omiyo telo ma ochung'ne apeyni madongo KENHA, telo mar apeyni ma yudore e bombe kura kod telo ma ochung'ne rito ngima apaya NTSA ndalo 30 mondo gitim nonro e apeyni mapacho ka kendo giket gik manyalo geng'o masiche koting'o ranyisi magolo siem ne joriembo kod teyni mag apaya. Bende omigi dweche 6 mondo giket ranyisi ne joriembo e alwora mag sikunde kaka yor rito ngima mar jopuonjre, kaachiel kod dweche 4 mar keto tipo mamako nyamburko maponi ketho chike apaya. Joriembo bende chikno oketo e rameny. Joriembo mag nyamburko mating'o jowuoth kod mago mating'o mwandu mag ohala ma lesen magi mag riembo kindegi osekalo ibiro dwaro mondo otim penj kendo kapok omigi lesen manyien. Bende biro chuno mondo timnegi pim mag thieth mar yango ka bende gin gi chandruok mag neno kata winjo wach, pim ma ibiro tim kod laktar mopuodhi. Oboke no bende oketa yanga dwaro ni nyamburko duto ketnegi okanda mag rito ngima, neno ni nyamburko ahinya mating'o mwandu kod mag jowuoth oyango nonro mag okumba mag itiyogo, kama oyud kod ketho ibiro chwal ne telo ma ochung'ne okumba e pacho ka IRA. Mondo geng' tim mar nyamburko ma ok opuodhi ringo e ndara, weg nyamburko ma pok onon ma idendo ni inspection omi ndalo 30 mar terogi ka NTSA mani machiegni kodgi mondo mi otimnegi nonro. Kata obedo ni jatend migawo mar wuoth geno ni chikegi biro konyo e dwoko piny masiche mag apaya e pacho ka, jopiny kod jowuoth bende ojiw mondo luwre gi chike mag apaya ka oting'o ng'ado apaya e kuonde ma opuodhi kende. George Bati, Ramogi TV.